Agoyo erokamano maduong' ne Nyasaye motimo ng'uono machal kod ma. En thuolo makende ahinya kendo chir omakowa ka wachung' e nyim Jehova e kindeni mar okinyi mar tich abich machielo kapok inwang'o thuolo mondo iringi iwuogi idhi e tije mar okinyi. To an machung' e nyimi sani, nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod jaduong' John Wiso Ore ma jakochia Kamenya Ang'iro got kanyo kata Nyaliang'o Primary School. Nyasaye maluongo nyinge ni nowara kendo nomiya mich. Nowira kendo noyiena komiya teko mondo achung' e nyim piny ngima kayalo wach maduong' mar warruok. Omiyo agoyo erokamano ne Nyasaye motimo mano. Bende achako agoyo erokamano malach ahinya ma onge kama ipimogo ne oganda Nyasaye manobedo piny. Eka ne gikelo paro mondo injili oyal kargi mar biashara miluongo ni TV mar Lolwe. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya tim duto te man ka matiyo kendo moyie mondo injili oyal. Owadwa ma jago picha mara, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya kuom yie mondo ichung' gi injili nyaka sani. Mana kaka asewacho ni nitiere jomoko mosechung' gi injili ni nyaka nachaki kendo injili osetimonegi madongo. Omiyo chunygi mor ka giyie mondo gichung' koda e yo moro amora e wachni mondo injili odongi kendo oting're malo. Adwa ni mondo ago erokamano e yo makende ne famili mara mosechung' koda e wachni. Kanyo oting'o jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto. Chunya mor kodgi ahinya. Pod alamonegi nyaka sani kendo ang'eyo ni Nyasaye noting' gi malo. Kanyo oting'o nyaka mamawa Karen Wiso e piny Kochia. Odong' kanyo ka en kende. Kata kamano osechung' gi injili. Nyasaye mondo ogwedh mamana. Nitiere minena moko maluor ahinya kendo chunya mor alamonegi pile. Wiya ok nowil kodgi. Kanyo oting'o Mama Mary Abwao ma Alego, Papolengo School. Mamana, Mama Mary Abwao, chunya mor kodi kendo agoyoni erokamano kuom osechung' gi injili. Pod alamoni wiya ok nowil. Nitiere mamana machielo ma bende nyar Alego. Nonyuome e piny South Sudan to sani odak Amerika kamoro ni California iluongo ni Mama Lilian Mok Riek oa USA. Injili osechung' kode ebe ochung' gi injili kendo nyaka ne warom e yor hono osemako injili gi lwete ariyo. Oseneno gik madongo ma injili timo. Omiyo chunya osebedo mamor kode ahinya kuom gik malong'o mosetimo nikech injili. Mamana kama intiere Amerika, alamoni gi chunya duto. Nyasaye mondo ochung' kodi, Nyasaye mondo umi. An kod mamana maluoro, aluonge ni min Oyugis, mama Akinyi Obonyo. Mamana alamoni kendo wiya ok nowil kodi. Nyasaye mondo ogwedhi, in e chunya ma iye. Ageni kendo alamoni kendo Nyasaye ma walamono nochung' kodi e weche te. An kod owadwa mageno ahinya, Michael Masiaga, entiere Hema School, Dandora Phase 4. Japuonj osetimo gik mang'eny miyo wiya ok nowil kode ahinya. Alamone pile ka pile gi staff mamage. Nyasaye mondo ogwedhgi ka gin gi japuonj Obango. Nyasaye oting' gi malo kendo omigi kwe mar chuny. Antiere kod owadwa maluoro kendo ageno kijana mapod matin ma jadolo Dan ma wuod owade ma Kobudho Beach ka en kod jaode ma nyar Imbo gi nyathigi ma Kevin. E odgi kanyo gigeno Nyasaye kendo pile ka pile gigeno injili. Aneno ka gichung' gi injili. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya owadwa Dan. Kendo bende Pastor Pius ma wuod Misala wiye bende ok nowil godo wuod Chula Imbo Kisumo en bende alamone Nyasaye mondo ogwedhe osechung' gi injili mang'eny. Bende owadwa maluwo bang'a Kennedy Otieno Wiso e bende Homa Bay Gracie Hotel en bende alamone ahinya kuom tich mosetiyo gi ne injili. Nyasaye mondo ogwedhe ahinya. Adwaro ni mondo atieki gi skul moro Choyo Sori iluongo ni Okayo Secondary School. Principal makanyo madam jopuonj to gi nyithindo makanyo mago jok mogeno kuom Nyasaye ahinya. Ka nyiche ne an kanyo kadhi lamo negi e weche moko, naneno gik madongo malong'o ma gitimo e sikul kanyo miyo chunya ne mor. Gisechung' gi injili, chunya mor kodgi ahinya. Adwaro ni mondo akaw thuoloni makende koro mondo awachni kama intiere ni in bende minena sani gokinyi mikawo thuoloni e yor hono mondo ichung' gi injili ni. Mano emomiyo aketo namba na kanyo kendo kiyie tinyalo goyo mondo wawinjre e weche moko kendo kata tek machalo nade to gima tamo Nyasaye timo onge. Nyasaye osetimo madongo, oiko timo madongo moloyo nyaka mago ma de wapar. Mano emomiyo chunya mor kod wach ma wayalo kendo in bende amor kodi kata ka dipo ni kawuono eminenae mokwongo tamor nikech ikawo thuoloni mondo iwinj injili mar Nyasaye. Ibe chung' gi injili mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Akwayi kama intie minenae sani, go chongi piny mondo walam Nyasaye mondo wachak wach ma okelowa ka gokinyi. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoyoni erokamano gokinyi masani. Aseneno ng'wononi kendo aseneno kechni. Iber manyaka chieng'. Abiro mondo aful duong' ma in go, kendo abiro ka mondo alandi gik madongo misetimo. Joshua nolando gik madongo misetimo. Musa bende nolando gik madongo misetimo. Jonabi duto kaka Isaya nolando gik madongo nyaka Jeremia nyaka Ezekiel. Ne giwuoyo kuom gik malich mane gineno kitimo. Elisha notimo honni madongo e nyimi kod nyingi koneno gik malong'o mitimo. Mano emomiyo wan bende kawuono wan gi chir mar chung' e nyimi nikech iluongowa ni bi uru kaka uchalono. Kata obedo richo wasebedo godo mang'eny Jehova, to wachak waduogo nyadichiel nikech wawinjo wach manyie wacho gi luong manyie luongowago. Wan kod chir mar kwayo Jehova ni chung'ie tokwa kendo chung'ie mbelewa, chung'ie bathwa koni kod kocha. Ka jasigu ochano wach moro mok adiera, in ema in kod teko mar rie badi mar ketho loch mudho mag jasigu. Jehova ing'eyo mama ni konindo piny sani ka wach moro tek e nyime, obed kod tuo machalo nade, obed chandruok machalo nade mosemake, onge jal manyalo konye ka ok in emirieyo ne badi yaye Nyasaye. Owadwa ni osethagore e boma ka kendo ing'eyo pek mosebedogo. Jasigu oseriwe nyime gi weche matek yaye Nyasaye, to kawuono aketogo e lweti Ruodha ni mondo ichung' kode. Jaduong' ni ing'eyo, mama ni ing'eyo, in ema ing'eyo jogi yaye Nyasaye. Weche matek ma gisekadhe Jehova ing'eyo. Aketo gi lweti sani nobed wach matek machalo nade. Jehova chung' gi nyithindi kendo imigi kwe. Miwe wach mondo awach ne nyithindi kendo imi nyithindi gibed chuny mar winjo kendo mar mako wachni makelo ngima. Teko mag mudho mag jasigu tikethi, nyingi odong' kipako nikech iseloyo. Jehova erokamano kuom sewinjowa. Wanaland nyingi, wanafuli nikech in emiromo. Wanaudhi nyingi e chirni, kata e bombe, kata e miere, kata e gwenge te. Wananyis ji ni onge ng'ato moro monego lam mak mana in kendo Nyasach Israel. Ibed kodwa e yore duto te Nyasaye. Ng'wononi mondo umwa. Jehova ok wachuno to wasayo. E nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Ibe kama intiere wachi ni amen. Erokamano, chung malo. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Joshua 6 tachake 4. Ndiko lero kama: Jodolo 7 nyaka dhi e nyim sandug muma koting'o tunge 7 molos gi tunge imbe. To chieng' mar 7 nyaka uluor dala gi jogi mag lweny nyadibiriyo ka jodolo goyo tungegi. Ka giseluore kamano, to mondo gigo tung' dichiel matek. Gikanyono muwinjoe tung', to ji duto mondo okog matek. Eka ohinga mar Jeriko nopodh riep, kendo oganda lweny nodonj e dala ka ng'ato ka ng'ato ochomo nyime tir. Kawuono gokinyi ok ang'eyo kama inena ka intie. To chunya mor nikech ikawo thuolo mondo ine kendo iwinji wach ma gokinyi makelo ngima. Asewuoyo kawachoni ni nyinga Pastor Bernard Otieno. Kendo sani atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora Phase 4 madakie to kanisa nitiere Phase 5. Nyasaye maratego omiyowa thuolo nyadichiel kendo ka an e nyim Jehova tabedo kod chir. Ang'o miyo abedo kod chir? Nikech e nyim piny to ok aromo. Kendo kata king'iya kibiro ng'iyo kata ka chalo kendo kata kwaromo tibiro neno ka samoro ibuona ok aromo e nyimi kendo kata kiluonga ni pasta tineno ka arem bedo pasta to e nyim Jehova Nyasaye Maratego manowala mondo ati e nyime omiya chir mondo achung' ka nikech Nyasaye no ong'eyo gimomiyo nowala nochiwa e nyim polo kod piny mondo ayal wach Jehova. Wach madwa wuoye sani, thuon wach madwa keloni sani en ni oruombore piny riep. Ere gima oruombore piny riep? Sigana masomoni sani en sigana mar wuodh jo-Israel. Ok adwa chake gi chien, to achake mana kama gigikie dhorangach mar Jeriko. Nyasaye ochiwo Jeriko e lwet Joshua gi jo-Israel. Kata kamano, ka gichopo Jeriko kanyo, giyudo ka dhorangach ochiel motegno kendo onge yo minyalo donjogo. Donjo tek, wuok bende tek. Kata kamano, Nyasaye oketo chik ne Joshua gi jo-Israel. Okonegi niya, dalano asemiyou, to yo mudwa kawego e ma. Omiyogi utaratibu miluwo kidwa kaw dala. Okonegi niya, odiochieng' kodiochieng' ubiro luoro dala nyadichiel to uchako dhi e kambi to uyweyo ka uling' kendo gimutimo onge ok ugo koko bende ok uwuo jodolo biro telo ka giluoro dala ka jolweny luwo bang'gi to sanduku ma ka Jehova bende biro bet kanyo ka jolweny mamoko luwo bang'gi ubiro timo kamano kuom ndalo auchiel to chieng' mar abiriyo ema somo gima nowachonegi ni jodolo mondo ogo tunge kendo sama gigoyo tunge to ka giluore kamano to gichak giluoro nyaka dibiriyo chieng' onogo to uwinjo dalano kod ohinga mare asechiwi e lwetu to ohinga neno ero biro gore piny to biro ruombore riep kawuono adwa somo wach machielo kendo mondik e kitabu mar Mathayo 7:24. Ndiko lerona niya, mano emomiyo ng'at mowinjo wechenagi mi orito chalo gi ng'at mariek mane ogero ode e wi lwanda. Koth ne ochwe maduong' mi oula omol kendo yamo bende nokudho mogoyo odno to ne ok opodho nikech mise mare ne oketi e wi lwanda. To ng'at mowinjo wechenagi to ok omako chalo gi ng'at mofuwo mane ogero ode e wi kuoyo. Koth ne ochwe maduong' mi oula omol kendo yamo bende nokudho mogoyo odno mi oruombore piny matek. Mano emomiyo janabi kendo jadolo kendo jaote mar Ruoth Mathayo bende wuoyo kawacho owinjo dwol to rekod gima Yesu owacho e lela ok omede mare to Yesu wacho kanyo niya ni ng'at mowinjo wach mineno wayalo ni maka Jehova ni to ok odewo chalo gi ng'at mofuwo mane owuok ni mondo odhi ogedi to kane oneno ng'at mariek ka gedo e wi lwanda to nokawo ni ng'atno okia gima timo en owuon nogedo e wi kuoyo kendo nogero ot majaber piyo piyo kata kamano Yesu wacho niya ni to ng'at mowinjo wachni to mako to chalo ng'at mariek mana ka nochako ni gedo to chako mana gedo moketo mise e wi lwanda kata gedo tek e wi lwanda to nowacho ni lwanda kanyo e kama ogede wach minena wacho ni be odonjoni jal mariek ni nothagore mokawo thuolo ndalo mathoth to gikone nogero ot matek koth nobiro mogoyo udi ariyogi to mane oger e lwanda ne ok oruombore piny to mane oger e wi kuoyo to kama somo nowacho niya ni noruombore matek ruombruok mare ne duong' kendo ne lach sama nogore piny noruombore ma ji mane ni maboyo nowinjo ka kolwar piny koruombore ni riep mane thuon wach madwa wuoyo sani oruombore piny riep kawuono ka wan ka owadwa to samoro dire gik moko moseruombore mbeleni riep kendo gik mane chano dwa ni mondo itim te oseruombore piny te ma onge gimoro modong' weche mane iwacho kikawo kalambi gotasi kindiko gik malong'o mane itim e dweni. Noruombore piny te ma onge gima long'o minyalo kwano ni notimore. Sama nichako dak e dalau, to nubedo piny ka un ka wuoru kendo in gi mamau, nyithindu moko be nitie. Ne ugoyo bura kuwacho niya, e dalawa ka wadwa time achiel, ariyo, adek. Kata kamano, planduno oruombore piny riep. Gimomiyo gino gore piny ikia. Iwinjo? Chunya nyisa ni kata nichako maendeleo mari moro mar biashara, niwinjo kigoyo mbaka ni kata ng'ane man gi geche turi e ndara kanyo nochako mana gi wilbaro ema nowuotho godo kama, eka nodhi e ndiga, nodhi e pikipiki, kawuono en kod geche mathoth nikech Nyasaye omako bade. Ibe niwacho ni an bende adwa chako kama, amor kaka nichakono, to ang'o motimore e kor yo momiyo wacho ni oruombore piny riep? Winji, jal ma ok mor kod gik mabeyo iluongo ni jasigu Satan. En emoriwo e nyim ji kod paro maricho moruombo gik moko te ma oganda nigo magore piny riep. Tiwinjo instructions manyo mi Joshua gi jo-Israel okonegi niya, timuru mana kama, to gouru koko kod nduru ka uluore nyadibiriyo to abiro chiwo dalano e lwetu. Jogi noluwo instructions mane omigi, eka bang'e chien o Jeriko lwar, gikawo Jeriko mobedo margi, giketho dalano gi teko maka Jehova. Kawuono wach makelo sani, wadwa ketho loch mar jasigu, mar jachien moseketho gik moko te. Wan bende kawuono e nying Yesu ja Nazareth wadwa ketho bledene biro ruombore piny riep. Kata nodagi ni ok udhi e sikul, kawuono plandeno biro gore piny riep. Ubiro dhi e sikunde madongo. Kata nodagi nowacho niya, ununind kech ka kech omakou. Kawuono awacho karamo chutho, plandeno biro ruombore piny riep. Ubiro nwang'o chiemo mang'eny, unucham upogo jomoko. Kata nodagi ni ununind mana kech, kata nodagi ni unuwuoth duge ka onge law ma unurwaki. Kawuono awacho chenro mareno biro ruombore piny riep. Ubiro dak kod lewni mabecho ma Jehova ochiwo muchako mi jomoko. Kata nodagi ni ot manichako ni gerono biro gore piny e lela ka ji neno. Kawuono e nying Yesu ratego, Hosana mar Ruodh Muma, awacho karamo chutho, odeno biro chung' nikech ang'o? Pland jasigu biro ruombore piny riep. Onge gima nodong' ma jasigu nochano ni obiro timo e dala. Onge gima nodong' ma jasigu nochano ni obiro timo, biro kethore sani. Gima ywago kuomi en wach achiel, mindi yie kuom wach miyalo. Ndiko penjo niya gi dwond Isaya ni to en ng'a moseyie kod wach ma wayalo? En ng'a moseyie gi injili ma walando? En ng'a moseyie kod wach Jehova makelo ngima? Bichale kod Ayubu, plende mage noruombore piny rip ka jasigu odagi ni ok ogo okang'. To sama Jehova nowiro, to paro mar jasigu te noruombore lela ka ji neno. Kawuono ka an ka gokinyi, chunya lit mamana, iwinjo babana, chunya lit, nyamera onge kod mor. Aseneno gik maricho ma jasigu timo e miere mag ji, aseneno gik maricho ma jasigu timo e ngima mag ji. Osetamore, oseketho paro mabecho mane jo Nyasaye nigo, osechung' e nyimgi, ochalo got, osedagi ni onge gima long'o ma in itim kanyo. To kawuono adung' kod chir nikech Jehova ema owacho ni ng'at moyie kuome chalo gi ng'at mariek magero ode e lwanda, ma kata yamo biro temo ni mondo ogo ok noruombre piny. To ng'at modagi modagi ok nyal winjo weche kendo yie godo chalo gi ng'at mofuwo manogero ode mane wi kuoyo. Kawuono akwayi ni kuom yie gere odi e wi lwanda, mondo ka Jehova obiro to ne gik malong'o misekotimo. To ka jasigu odonjo kod paro ma ok adiera maricho, to yud kiting'o motegno e nying Yesu ma ja-Nazareth. Kawuono alando ne ng'ato moro ka, mama landoni, owadwa landoni, iwinjo babana? Pok okethore maditam Jehova. Winj omera, pok okethore maditam Jehova. Mano miyo abiro ka mondo alandi. Abiro ka eri mondo ayalni. Abiro ka mondo awachni. Abiro ka mondo aket chunyi chung malo. Ai bedo kod luoro. Teko mag mudhogo kawuono gokinyi kichiewo to wach niya, plan mar manyo tich masemanyo Nairobi ka, masemanyo Kitale ka, masemanyo Eldoret ka, masegone lam kawuono asego lam Mombasa ka to pok ayudo gimoro. Awacho karamo chutho ni plan jasigu motama ni kamanyo tich to an riemba to jomamoko to yudo. Plan ruombore piny riep tayudo gima dwaro e nying Yesu ja Nazareth. Onge gima tek matamo Nyasaye. Nyasaye osechung' e wi loyo. Obiro ruombo, obiro go piny teko mag mudho mag jasigu. To nyinge biro dong' kipako nikech en emoloyo. Kawuono ok ang'eyo wach matek mikadhe, ok ang'eyo gima tek moseruombore piny e nyimi, obed kes mosemaki, obed wach matek mane dhi godo e kot to dhi obedo matek motamore. Awacho ni karamo chutho Ng'ama oyie kuom Yesu biro kedone. Ng'ama oyie kuom Yesu biro kedone. Yesu biro loyone lweny. Yesu biro ting'e malo. Obed biasara mane chako ruombore piny. Kawuono nying Yesu jaloyo biro ting'ore malo. Nikech ang'o? Plan mar jal mane odagi ni giga kethoreno kawuono ruombore piny riep to nying Nyasaye dong' kipako nikech Nyasachwa no emosenyalo duto kuom duto. Kata idong' ka nyathi kich mok inyal gimoro ma piny osedong'o go. Kasa ma mine nyithindo mamoko luongogi, in idong' kanyo ka koth goyi e ndara. Awacho karamo chutho. Plir jasigugo manotimogo eko biro ruombore e lela ka ji neno. Nying Nyasaye biro nwang'o duong' kochako chako kodi. Ichalo badh yath maloth. Jehova biro yie mondo omak badi. Enoting'i agoge. Ibiro chalo ni kaka rombo mar 100 manye olal ni oko. Jehova noting'i agoge komaki kama ka en kod mor kodwoki e kul mar oganda molocho. Kawuono wan joloch nikech ang'o? Plende kod paro gi chenro mag jasigu manoramonwa chutho ni tiekowa te. Jehova oseruombo piny riep, wadong' ka wangima. Mano emomiyo Daudi wacho ni ndalo moro napodho piny manyumora otodo piny mwalo mwalo ei aora piny, to Jehova nomako bada ka nogoyo teko mag mudho mag jasigu moruombo piny, nochunga wi lwanda. Kawuono ayalo ni kendo awacho ni Jehova nosechungi e wi lwanda, oseyie ni mondo ikaw gigeni ma jasigu nyo kawo, imany gigeni ma jasigu nyo mayi. Kata nosegoyo toki molwar kocha, Jehova oikore mondo odhi okwanygi te mondo oduogi e nyimi. Ka chenro maricho mag jasigu Jehova ruombo piny e lela ka ji neno, tidong' ka nyingi nwang'o loch nikech isetimo gik malong'o e nyim Jehova. Kawuono ka an ka an kod chir, mae wach kende mang'eyo ma ka ng'ato bolore e nyime, ka ng'ato okawo ka ni kod yie, to gik malong'o timorene. Kata dala noseruombore e lowo, kata plan nosekethore, chenro nosegore piny. Kawuono e nying Yesu ja Nazareth, en kod teko, en kod loch, en ema en kod gik malong'o mochiwo ne oganda madwaro. Iwinje kama intie gokinyi. Adwaro ni mondo ijoina, idwaro ni mondo iyie wabed e kanyakla e tijni mondo wakwer jasigu ni ok nonyalre. Nikech ang'o? Pache no te Jehova oseruombo piny, pache no te oselwar piny. Jehova go piny, ere paro modong'? Paro mar Jehova emodong' kende, onge machielo mochako dong'. Mano emomiyo awuoyo kuom Ayubu chieng' moro lando e lela ni Jehova dwoko duto. Jehova dwokona e ndalo mane okadho chien. Jasigu ne goyona siboi, nonyiero kanyo oketa piny, nya nindo ka gwonyora kod pado. Onge gima long'o manyo an go, dhoga nyo moko, joma nyo biro nena, moko kuomgi ne nena huruma, moko ne ywak koda, to moko ne goyona siboi kawachona niya, ni richo momaka nok oonore aona, to dhoga nyo moko nikech an gima nya ang'eyo ni kinda gi Jehova to nyo onge gima rach. To kawuono an Ayubu achung' kod chir nikech Jehova oruombo riep paro marach mar mar jasigu. Oruombo piny rie paro ma ok long'o ma ja Satan nyo nigo, to osemiya loch ewi gik moko duto. Gigene ma yande jasigu okawo osedwoko te. Jehova dwoko magi. Jehova dwoko magi nyamera. Owadwa Jehova dwoko. Babana Jehova dwoko. Iwinjo mamana? Jehova dwoko. Obiro go piny teko mag mudho mag jasigu. Mindi yie kuom Yesu. Kawuono wachomo jasigu tir. Wadwa kwere ka wan kodi. Ni ok ininyal nikech paro ma in godo no te. Jehova oseruombe lo te. Jehova oseruombo piny. Oruombo riep onge gimodong'. Mindi yie kuom Jehova gokinyi masani. Mindi yie kuom Jehova sani. Mondo nying ne teko mang'ongo ma Jehova ani godo malo. Obiro kedo e nyimi. Oganda biro pako ni loyo kata kamano. Jehova ema oloyo. Akwayi kuom ng'wono. Akwayi kuom hera. Ni yie mondo iwinja. Onge gima tek matamo Nyasaye. Jehova nochung' kodi e masirini mag ndalo. Obed wach matek machalo nade, Jehova oseloyo, oseruombo piny riep gik moko duto te mag jasigu, mine nyinge nwang' loch e chenro mari te. Mano emomiyo kama intie, chunya nyisa ni mondo agweli mondo igo chongi piny mondo walam Nyasaye kanyakla mondo ine ka Jehova ruombo tuono dhi wachno dhi wach matekno a to ruombo gi piny te to nying Nyasaye dong' kipako nikech oloyo odwa chungo mise mag loch e dalani e ngimani e odi e tiji e biashara mitimo e gimoro amora mitimo mondo nyingi onwang' duong' apako nying Yesu kamano e dwombo mari to yie mondo igo chongi piny mondo walam Nyasaye kanyakla Nyasachwa kendo wuonwa Jehova sana agoni erokamano nikech ijaloch iwuoyo kodwa tinende gokinyi iwacho ni ibiro ruombo gimoro amora riep piny ma jasigu nosekelo obed wach matek machalo nade mane kar tony onge monyalo tonygo niruombo paro marach mar farao molwarie lowo ma joge ne onindo piny e pi ka ji neno kawuono ni ka wan ka wasefuye nam mwagik loka machielo erokamano kuom osetimonwa ono erokamano kuom oseumowa erokamano kuom osechung'o kodwa chunya ogeni yaye nyasaye ruomb oko teko mag mudho mag jasigu mosemakowa e kona ka kona to chung injili mari maratego e kiwango mimorgo e wach moro amora mwakelo e nyimi mondo wane lochni kochung' erokamano nyasaye isetimo timne mamani timne owadwani timne babani timne nyathiwani timne nyaminwani nyasaye kitimo wanagoni erokamano alami ka yie ni ok imi wichi kuot to in imi maber duto e nying yesu kristo ma jawarwa amen akwayo kama intie ni mondo iwachna amin Mano emomiyo chunya mor kodi ahinya kama intie. Aketo namba na kanyo. Samoro wach moro nitie ma jasigu noruombo piny e nyimi midong' nono. Kaka idwa chako onge. Go namba na no mondo wang'adre rieko, mondo walamie Nyasaye. Nyasachwa ok riambi. Kowacho notimo, to otimo ma onge miriambo e iye. Obiro ruombo paro mar jasigu oko ma nyinge dong' kipako nikech en emolocho. Omiyo aketo namba na kanyo. Oganda te mosechung' gi injili ni, chunya mor kodu ahinya. Nyasaye mondo ogwedhu. In bende samoro inena dichiel, kata inena mana kawuono michakogo. To adwa wachoni karamo chutho. In bende bed e kiwango, bed e tim, bed e kikundi mar oganda machung' gi injili, mawacho ni injili emoromo. Gimoro amora ma in godo bed sadaka, ora ora kanyo mondo nying Nyasaye yud duong'. Nyasaye biro lokore to biro gwedhi, biro ting'i malo, biro miyo nyingi duong'. Ka dipo nono in Nairobi ka, tigombo ni mondo ine kama wantie. Wantie Dandora Phase 5. Ka in nitiere jo Ivila, lu yorno kichopo Samlis Education Center, wan e bathe kanyo. Wan gi jodolo ma Ruoth Nyasaye osewalo mondo wati godo kanyakla. Henrikus Otieno ma wuod Awuonda nitie. Wan kod Barnabas Ouma ma wuod Otieno. Ja wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule. Wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi. Bi e timno te. Wantiere kanyo, walamo Nyasaye. Warwaki mang'eny, warwaki mang'eny. Bi walam Nyasaye. Go namba na mineno kanyo no. Nyasaye maratego mondo ogwedhi, mondo wawinj weche mabecho ma Nyasaye timo. Kik iyie olorni oko. Bi e wachni mondo ine ka Jehova ruombo gimoro amora mar jasigu tichung' motegno e lwanda ma ka Jehova to Nyasaye dong' kipako nikech en emoloyo. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oumi, Nyasaye mondo otelni, en mare. Nyasaye biro ting'i malo. Amen. Natego wang'a kuom Ruoth Yesu.